Oimana kwa Ramogi Ajwang' kamoro amora maintiere arwakni machiegni weche manyien mag ang'ich welo mokwongo thund weche. I hope you know how much you're loved and how much you always mean to me. You may be gone from my sight, but you'll never be gone from my heart. George was very professional. Na ni roho ya kupenda watu. Captain George Were okowe kar yweyo mare mogik ka opare kaka jal mane jaera kendo mano chiwore ne tijene. So all these shenanigans trying to take this possession of this property is to preempt any favorable ruling that I may have in future, so that they can always say that has been overtaken by events, we have new owners of the place, we can discuss other matters, but this is not subject to discussion. En lit ne mane en jatend migao Raphael Tuju tok chak pe mwandune ewi gowi ma silings bilion 2.2. Sario pokoromo osesute ka achiel gi chuore pok otieko dwe kata dweche 2 ochako sute ng'ama chielo ka jopiny oneno lit ma jopiny owuok mondo giyud ratichgi ochako negi ji ariyo wito ngimagi tok dhaw mapek muoch e kinde ma jopiny ne omonjo paro bila ma Makalda ewi rochruok mar arita kwe e gwengego. Ramogi nyalo tudore kodwa namba mar ote machuok en 336 kao kamano bende wayudore mbui duto mag oganda wa iluongo wa kanyo ni Ramogi TV. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en ni manen jatend migao machon Raphael Tuju ochomo wito kar dak mare kod magawa meke madito 2 duto mantiere kar dak mar nyadhi makaren. Magitimore tok do yiene bengi mar EADB mondo pe mwandu Tuju kalore norem duoko gowi manokawa higa mar 2015 mar gero magawa manyangafu e kar dak mar Jomideo Karen. Wagoyo tarubin e gigo duto mosetimore chakre higa mar 2017 kinde mane Tuju rem duoko holano manen silings milion 932 omenda ma Kenya. Tok ywaruok e doho kuom higni mohewo 10 gikone mane jatend migawe pacho ka Raphael Tuju owito mwandune 3 manengo gitara kamoting'o nyaka ode manyadhi duto mantiere kar dak mar Jomideo Karen, Nairobi. Mwandu mitudo kod hola manokawo kowuok e bengi mar East Africa Development Bank. E higa mar 2015 kambi mar Dali Limited ma wuongi en Raphael Tuju nokawo hola mar dola milion 9.3 Mike neno nen silings milion 932 omenda mapachoka kuom bengi mar East Africa Development Bank mar nyiewo lowo ka 20 e kar dak manyadhi mar Karen. Lowo no manodwaro gere ute manyangafu kendo yaro magawa mare mar Dari Restaurant. Gedo makamano noyudo achiedh nade gima nomono Tuju chako duoko hola no manonego tiek chulo e giko mar higa mar 2017. Rem duoko holano e samo winjore nomiyo omenda no dongore mochopo silings maromo bilion 2.2. E higa mar 2019 bengi mar EADB noketo magawa no e lwet kambi mar PricewaterhouseCoopers mondo gitaye kaluwore ni Tuju norem duoko gowino. Ma gima nomiyo EADB odonjo ne Tuju e doho mamalo e piny Ingeresa e wi holano kama doho nong'ado bura moyiengore korka bengi mar EADB ka Tuju kod magawa mar Dari nowito burano. Kanyo doho nong'ado mondo Tuju kaachiel kod anyuonde manondiko kaka guarantors ochul bengi mar EADB omenda maromo bilion 1.9 pesa mapachoka. Ng'eto makamano norwaki kod doho mapachoka kendo ndika yange doho mamalo higa mar 2020 gima nochiwo thuolo ne bengi mar EADB mondo dhi nyime gi dwaro mar chikno mar mako mwandu mag Tuju mag nosingo e wi gowino. Dwe mar 10 higa mar 2024 bath lobno manoting'o Dari Coffee Garden nousi ma EADB oloso silings milion 450 ne jauso ma ok oyangore ka bura e wi holano ne pod dhi nyime. Tarik 9 dwe mar 3 higani doho mar Supreme kod mamalo notamore winjo ywak mar Tuju mar chungo kik pe mwandune gima nochiwo thuolo ne EADB mondo dhi nyime kendo kawo mwandugo
ojasgo bath gowi manodong'. Chieng' wuok tich jumani, ywarruok mapek notuche kind obila manordhi kawo mwandu mag Tuju kod Tuju manochunje mwandune koseyo doho kuom orone jonjore ataro mar chik. Mwandu ma EADB kawo ting'o od Tuju modake manitiere apaya ma Mwitu Road Karen, en Tim Sidai Wellness Sanctuary ma en lo eka 20 mantiere Tree Lane Karen kod Dari Business Park kama nitiere magawa mar Tamarind Karen kod mano mar Dari Coffee Garden and Restaurant. Jomonywandi e burani oting'o Dari Limited ma en kambi mane tayo magawano kendo manokwayo hola mar gero lobno. Rafael Tuju owuon manodonye kaka wuon kambi no manokawo hola kendo achiel kuom guarantors. Jomamoko gin nyithi Tuju ma gin Mano Tuju, Alma Tuju kaachiel kod Waima Tuju mane gin co-directors kod joma nochung'ne chulo hola no, kamogik en kambi mar SAM Company Limited ma bende nochung'ne chulo hola no. Kuom hawi maber, ler ma mirimiri kata kamano nodugo rieny ne Tuju tarik 12 dweni, kama doho noyiene Tuju mondo or kwayo mar loko ng'eto manotim tarik 9 e bath mwandu ma koripeye. Tuju osebedo ka thuthni matemo loko burani chakre ne chake, koseyo bengi mar EADB mowacho ni osebedo kod paro marach chakre chon. Tuju ywakni ne gin kod winjruok ni bengi mar EADB nonego miyo omenda tieng' diriyo. Mokwongo mar nyiewo lo kod mar ariyo mar gedo e lobno, kolero ni bengi notamore chiwo ne silings $294,000 mar gedo gino manomiyo rem yudo pesa mar chako chulo hola no. Tuju bende seyo bengi no kuom ne rem yiene bengi machielo mondo nyiew hola no irgi, kendo riemo moko kuom jokan mwandu manowuok e piny Dubai kendo ne dwa nyiewo lobno. E higa mar 2024, Tuju nochiwo neno manyien e doho e wi jatij bengi no machon mane wachore ne ochako kwedo neno mare, kolero ni bengi mar EADB notiyo gi neno mabandia e bura manoyal e piny Ingeresa. Kamano bende, Tuju okwedo nengo hola no, masani nitiere kind silings bilion 2.2 kod bilion 4.5, kowacho ni nyinyo ma omenda no oseywayo kod omenda mag doho ong'aw malo. Gigo duto mapok onyago lemo e bura no. Tarik 13 dweni, Tuju nondiko ne ogai mar doho Martha Koome koseyo moko kuom jong'ad bura kolieko nitiere jang'ad bura moro manokwayo asoya mar silings milion 10 mondo konye e lo bura no. Magi timore ka okinyi ma kawuone kar saa 9, obila momanore mapek nomonjo dala Tuju, gino manotugo ywarruok mapek e kindi kod Tuju, mosingo ni oyie chiwo ngimane kama kane ores mwandune. Bura mar apil mar Tuju biro winji juma manyien tarik 17 dweni. Kapod wantie report kotenore koda Tuju en jatend migawo machon Rafael Tuju obila odino ne oko mar kar ohala mare maidore kar dak ma Karen kogwen ma piny orugodo kawuono. Wach mar loro ne Tuju oko mar kar ohala mare otudore kod bura mantiere doho mar peyo mwandu mage kaka yo mar duoko hola mar omenda maromo bilion 2.2 mane okawo kowuok e bengi mar East African Development Bank. Tuju wacho ni chenro mar dino ne oko mar kar ohala mare en ataro mar chik. Wach mano sir kod moko kuom jotelo moriwo jaod bura mar Arieda Otiende Amollo, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kod jaohala Jimmy Wanjigi mane ochopo kanyo mar chung' kod Tuju. Because they know that when I took the loan, the securities I offered were of a higher value than the money they gave me. And with the years, right now, when I was buying the land, it was 45 million. In fact, earlier it was even, this one here, I bought it, you would not believe it, it was about 5 million an acre. So all these shenanigans trying to take this possession of this property is to preempt any favorable ruling that I may have in future, so that they can always say, that has been overtaken by events, we have new owners of the place, we can discuss other matters, but this is not subject to discussion. To police mantiere kae unya neno gin ng'eny, gin joma beyo, lakini chal ni nitiere ng'amo miyogi order mondo gibi gigol Tuju ka, to migi order no, to order no pok owuok e court. Wan wawacho ni Inspector General of Police mondo gol jogegi, nikech gitamo ng'ate donjo e ode. To ka gitamo to bro chuno ni en be koro yud kako donjo gi thuon. To kotemo donjo gi thuon to bro kelo tungni gi weche moko mok beyo. Koro wakwayo polise mondo gidogi, giwuogi, kapo ni doho yalo gini motieko, mowacho ni Rafael Tuju mondo wuogi, to bro wuok. To gisani to kes no pod nie court.
to onge order mora manyiso polise mondo bika. Constitution kende advocate for ADR, alternative dispute resolution mechanism. Nitie kaka weche nyalo wachi moloyo ni ibiro block kae. To guns bendikelo ka, polise bendikelo ka mar mondo frustrate Tuju. Tuju ni en ng'ama ji te ong'e e country ni. To en ng'ama ok kwiny ng'ato. Koro ka obedo subjected e yo moro midwa ni mondo mi ochaye kamae, wan nyaka koro wachung' kode kaka ng'at mowadwa. Kamano. Kopogore koda weche mag manen jaod bura Karajal bende jatend migawo pacho ka en ni ji ariyo ne owito ngimagi ka obila buore bende ne kata obila bura bende ne oyudo hinyruok kendo mwandu mathoth kethi e tesend obila ma Makalda mano sub county ma Nyatike kinde ma rakruok nomuoch e kind obila kod jopiny mane obago ng'anyo ka ywago rochruok mag arita kwe e gwenge mag Makalda. Ywak jopiny obiro bang' achiel kuom johala no ne ochiel kod lisasi ma owito ngimane otieno mar tarik 12 mar dweni. Jojo manigi mathoth. Karabeni tendere ite kwe wachi ni gionge kod lipot mag ng'at mora mane ochiel kod magine ma owito ngimane e kinde rakruok mane obedo kinde obila ka achiel kod jopiny mane omonjo tesend obila ma Makalda e sub county ma Nyatike ka giywago rochruok mag arita kwe. Moko kuom familia gwego mag Makalda kod jopiny osewuok oko ka wach rawere ariyo ne owito ngimagi e kinde rakruok no. Ni koro nyore ko sut nyamera ka eri ko e business ne sariyo pok oromo osesute ka achiel gi chuore pok otieko dwe kata dweche ariyo ochako sut ng'ama chielo ka jopiny oneno lit ma jopiny owuok mondo giyud ratichgi ochako negi ji matiende ni wan e Kenya mane kwa national chakre be wasekwande DC Dio OCS OCPD omi transfer ode. Sharona wuone yango ni owadgi manyinge en Kevin Omuto ne lisasi omako e agoge e kinde moriko ni owuok e tich ka odhi dala kendo ne owito ngimane kanyo. Ywaruok ni kinde obila ka achiel kod jopiny mane okelo tho, hinyruok ka achiel kod kethruok mag mwandu, okwede kod jopiny ka achiel kod woman rep ma county ma Migori Fatuma Mohamed wabende kose obila kuom tiyo kod teko mathoth. Security momiwa namba 1 gikia tije manokelo gi ka. Namba 1 security mobiro ka giweyo rito jopiny girito businesses mag ji mopogore lynching site mana namba 1 kama security moningo rito. Namba 2 miere jo pesa kanyo miyudo security moningo bed ni ritowa. Koro nyo giwuok gi kwe ma gidhi nyaka dhoget kanyo, lakini e kindgi moko kanyo moko nyochako bayo kite nikech kora pari kanyo nyisgi ni girito jatelo maduong' biro mondo wuok kodgi ne girito mar seche mang'eny. Koro gin ne gineno ni jogi ok dwar konyowa, koro gikawo chako bayo kite, gichako wang'o gik moko, gichako goro gi polise. Bang' mano koko nobedo mang'eny kabisa marach ma giwang'o gik moko ma vijana ariyo nonegi. Jodak ma Nyatike kod jotelo ma opogore wacho ni gisebedo ka giywago rochruok mag arita kwe to tindari kwe ok osebedo ka winjo ywakgi ka koro giramo ni obila ma osebudho kanyo nyaka koro loki. Jopiny ywak ka giwacho ni polise ma Nyatike ka osebudho, ging'iyo gi jopiny kata koko kuo mar bunde mar jooko no nitie gik maricho ma gineno ni polise gitimo nikech ng'iyo osebedo mang'eny. Ne gikwayo ni mondo jogi obed transferred. Action noko kaw ma jogi noko bedo transferred. Ok ni ok gidwaro police area, gidwaro police but giwacho ni kelnwa uru moko mapok ong'iyo gi jogi. Mano kel Nyatike ka gingirito sites mag mining ogirit jopiny. Mar ang'wen mogik ne wakwayo telo mamalo mar gavana Ochilo gi teko ma en godo olwilnwa jogo miwa kata moko bio konywa nikech gisebudho ka. Giwacho ni nitie jomahundu ma omanre kod bunde machal ka gima tiyo kod obila e monjo johala e kadak ma Makalda. Kamishona ma Nyanza Flora Moro mane olimo tesend obila ni ma Makalda ne owacho ni obila onge kod lipot mar ng'at mane onegi kod lisasi ka gimong'eyo en obila maromo 6 ne do hinyruok e kinde rakruok no kendo mwandu mathoth moting'o nyamburko mar obila ne okethore. Moro ne oseyo jopiny kuom tiyo kod teko mathoth e kinde mane gidhi manyo ratichgi e tesend obila ma Makalda. Adek mokalo nitie nyako matin miluongo ni Jadida mane ogo gi bunde, chuore be nogo gi bunde, ma sani gin joma ong'ol. Jadida ok nyal wuotho kendo e ngimane. Sani en ng'ama ong'ol makoro gikete wheelchair nyaka chieng'. Nyocha kijana moro bende matiyo M-Pesa mane area achiel bende ogo gi bunde ma eto to koro tho. George Juma, Ramogi TV.
Migori. Jatend piny Kenya William Ruto koni maino masani piny owacho keto mana ni oganda duto ma jo Kenya yudo kipande enda tichgi ma ok ni temo lombgi. Ruto ne loso Mombasa nyasi mar Iftar mane okelo kanyakla jotelo mopogore mawuok e dini ma Jo-Islam masani ochomo kuma gidhi tieko nyasi mar tweyo mar Ramadhan. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Jatend piny Kenya William Ruto ne obago nyasi makende mar Iftar mane okelo kanyakla jotelo mopogore moting'o gai mar duond buch ODM Migosi Oburu Oginga. E nyasino mane obagie kar jot mar jatend piny Mombasa, Ruto ne oramo ni en ratiro mar oganda jo Kenya duto yudo kipande, wach mane osir gi jotelo mopogore mane oyuoro. Serikali ya kaunti ya Mombasa tulifanya mpango. Kwa muda wa mwezi mmoja watu 9,000 waliweza kupata vitambulisho, watu ambao kwamba kikawaida kwa mtizamo wa wale wengine ambao kwamba ni wakabila vile vitambulisho wangelikuwa hawajapata. And I still want to repeat, and I will continue repeating, that we must develop the Muslim areas, and we must give the Muslims the freedoms, the type you have given them, opportunity to have access to identity as Kenyans. And even as we make it possible for every citizen to access an identity card and also a passport, it is not a favor that we are doing to anybody in Kenya. It is a right. Ne bende olero ni en ratiro mar jotelo duto e pacho ka yudo lemo ai sirkal ka achiel kod chenro mag dongruok mokoni tende kete maino. Kama Waislamu, whatever we are doing, the positions you have today in government, the rights you have today, they are not favors, they are rights, because you are entitled to them as all the other citizens of Kenya are entitled to them. Agenda ni moja, kuhakikisha kwamba kura ya Pwani inatoka milioni 2, tunaisukuma kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tuifikishe kura milioni 3.5 tunapopiga kura mwaka ujao. Mheshimiwa Rais, wale wachache wa kabila, wabaguzi hawana nafasi katika Kenya ya leo, na ndio maana tunakuunga mkono, Your Excellency, so that our dignity has been restored, and we will say it na mwisho tuko na wewe. Ogai mar duond buch ODM Oburu Oginga ka achiel kod jotelo mamoko mane oyuore nyasino ne osingo mar tiyo kanyakla gi Ruto kendo siro lek mare mar komten piny Kenya e yiero mabiro. After losing my brother who was the party leader of ODM, he used to come to you for Iftar. Now I have replaced him. I don't know whether I fit the shoes, but I have made my own shoes. Na kwa sababu wewe ndio kiongozi wa broad based government, mimi nataka nikuhakikishie kwa niaba ya hawa viongozi wenzangu kwamba pale kura ambayo ilikuwa inaenda kwa Raila hapa Pwani, ile kura sasa itaenda kwa William Ruto. Tukimaliza hii sherehe ya sikukuu, tunaanza msafara wa pili kuweza kuhakikisha kila mmoja ameweza kuchukua kitambulisho chake, hata yule nyanya ambaye kwamba amedhulumiwa miaka yote awe na kitambulisho chake. Tuna haki zote na tuna nguvu zote za kuhakikisha umeweza kuendelea kuwa rais wa Kenya. Tukigawanyana tunakuwa wadhaifu, lakini tukisimama pamoja tutakuwa na nguvu na tutaendelea na tutafikisha Kenya mahali kila mmoja wetu atajivunia kwa Mkenya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Na Ramogi wadhi nyime kama rawere mag duond bura mar ODM County ma Nairobi osiro ripot mane ogolo kod agenda par madongo chenro mane otele gi jatend piny William Ruto gi ogai mar ODM Oburu Oginga. Kane giloso gi jofwambo e apisi maduong' mar duond burano Nairobi, gilero ni ji duto orwaki romo magala moro ma ochan gi duond burano dweni, mak mana nitie ji te manyaka ji tie bwo ogai mar Oburu. ODM ni orange.
Nasikia habari umeipata. Tunakufunika. Na mmeka sura ya kazi sana. Wan kaka vijana ma Nairobi, kech Nairobi ko chiew Kenya mzima to chiew. Okwabiye tugono. Wadwan party structure mondo lu kowok pinye grassroots kaka baba Raila Amolo Odinga nosepango nyaka malo. To ka tieko tawacho ni ng'ata mapingo party leader maro miluongo no Buru, Dr. Buru, power, koseken power. Koseken ng'o? Kipingo ng'o tipingo power. Sisi kama vijana wa chama tunashikilia ile maneno yenye party leader wetu Oburu Odinga alisikizana na rais ya kwamba hii NADCO report iko sawa. Hii NADCO report iko sawa. Na hiyo 10 point agenda venye walipitisha pale KICC tunaiunga mkono 100%. Tunasema tunakaribisha kila mtu kwa NDC yenye itafanyika hapa Nairobi on 27th, na tunawaambia wale members wetu kama katibu mkuu wa kitambo wa chama chetu cha ODM Bwana Edwin Sifuna tunamkaribisha pia, lakini hapa kwa chama tunasema tunaunga Rais William Ruto mkono. Na hiyo 10 point agenda venye walipitisha pale KICC tunaiunga mkono 100%. Kitu tunaomba tu kama vijana wa Nairobi, party leader, venye tumeanza hii msafara kama vijana wa chama tushikilie. Ndo pia sisi tukitembea tunasema sisi youth leader Oburu Oginga ndio kiongozi wetu. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Piny owacho jiwo kwe ma osenene gwenge ma Nyakach ahinya to e tong' mar kaunti ma Kericho ma e kinde machien osebedo kod lweny kaluwore kod kuo mag jamni. Jatend migawo mar arita Raymond Omolo opuoyo jotelo kod jodak mag gwengego ma osetiyo machiegni kod apisas mag arita e nyayo kwe e gwenge ma kamago. Kuom mano omedo jiwo rowere kik yie josiasa ti kodgi e nyayo tulo e kindegi ma Kenya ikore ne yiero mabiro. Noloso Elien Captain George Were Nyakach Kadianga. Otimo maandamano ma nigi kwe kadhi ka polis gi kuom DC mondo giter petition margi e process manyo gidhi ka gigi ka DC to polis nyonyiso ni some goons kata wakora nyodonje i jogi mochako ba polise gi kidi okanga wach ni makosa nyoni kuom polis kata kuom jopiny nikech richo ariyo ok nyal loso ber. King'iyo damage no tim ka polis en gima kata an kaka MP okanyal yie kech ka polis nyo tote polise nyo hiny gach polis be nyo wang'. To polis onego yie ni karaia manobiro katimo protest gi nyo timo peaceful protest to jowa kora odonje igi kawuono ka gitimo curfew kar mondo gimany wakochegi gin koro gin go ng'ata ma giromo godo ma ok apar ka en gimo maber. Omiyo nadwa kwa minister mar security gi team mar national security oluong jok mane gikelo nyatike ka magoyo jopinygi. Wadhi nyime yakoromogi kod weche manyien mamedo timore gwenge mopogore opogore ka bende wantiere kod report kalausi mar CC ndio Sifuna kata Linda Mwananchi riwruok mar siasa makelo kanyakla kuom jod bura mag ODM ma odhir kod serikal mar Manywanda e bwo telo mar jagoro mar Edwin Sifuna oseloko kutho mar yam siasa e pacho ka dwe achiel mokalo. Riwruogno oseyudo rwak e romo margi ariyo mokalo kendo weyo jonon siasa kod jopiny gi buok. Dibendi Linda Mwananchi dhi yiengo paw siasa motelo ne yiero mar 2027 kosen mana boche makalo to en ang'o ma ginyalo timo mar bedo gi mbi nyaka yiero mabiro. Jafwambo marwa mar siasa Kristo Wino kolonwa wachni. Kore e yor tudruok mag mbui kaka yo mar siro jagoro mar ODM Edwin Sifuna mane kume omoko e rote duond bura mar ODM kaluwore kod chung' mare motegno mar kwedo sirikal Manywanda. Tarik 15 dwe mar 2 higani mbui mar tudruok mar X ne onyuolo nying manyien CC ndio Sifuna kaka okang' mar chung' kod Edwin Sifuna e midhiero mag e ODM. Seche 24 bang'e kweth mar jo od bura mag ODM makwedo sirikal mar Manywanda e bwo tado mar Linda Mwananchi ne ochopo e boma ma Kitengela e kaunti ma Kajiado
kendo yudo rwak maratipo kowuok kuom jopiny, thoth gin rowere mag Gen Z. Juma achiel bang'e, jopiny machalolo ne orwako kweth mar Linda Mwananchi e alap ma Amalemba Grounds e kaunti ma Kakamega. Romo ariyogo oseweyo josiasa ka chwado lewgi e wi kweth mar Linda Mwananchi. Dibed ni Linda Mwananchi ni kod mbi mar siasa mar loko kudho mar yamb siasa motelo ne yiero maduong' mabiro, kose en mana boche makalo. Ng'wejni pok wang'e kama odhiye, to gima waneno ni Sifuna nigi mbi mar jomatindo. To mbi mar jomatindo ni ng'wejni dhi chopo kanye, nyaka wapenjre penjo no Owino. Nikech waneno ka Natembeya noringo to sani okwe. To Sifuna be ochako oringo, kendo oringo gi ojende matindo, kendo oringo matek. Koro pod ok wang'eyo ni to ng'wejni dhi chopo kanye. To tim mane dhi bedo gi nguvu mang'eny en tim mane waluongo ni Gen Z cha. Ke jogo no makre yo moro ma ji nok nyal kata wacho. To gimakre to ne giwacho ni gima gidwaro ema ipromigi, to ne giyudo gima ne gidwaro. Koro gino bang' mano ema koro gisambarati kama ji ne kia kuma gidhiye. Sani mano e nafas ma tim Sifuna koso ni giwacho ni am Sifuna ni gi Babu Owino gi James Orengo. Mano e nafas makende magiyudo nikech jogi ne sama wantie ni koro kirango wach Gachagua gi group mar Gachagua gi Kalonzo, iyudo ni pod ji ne wacho ni magi pod jomachon, ideas gi bed mek jomachon. Kirango William Ruto gi Kenya Kwanza ji wacho ni magi e jomojogo nikech gisebedo e power, to waneno ka nitie gik ma ok gitimno. Koro nafas mowuok ni ema Sifuna gi Babu Owino okaw maber malongo, nikech iyudo ni support magin go en support mantie gi Gen Z te, mantie gi rowere te, mantie gi be jomadongo be nitie mana kanyo kaka irango kaka ji support kata James Orengo. Koro riwruok mar Sifuna ni en riwruok monego rang maber, nikech en riwruok manyalo kata capture power ka gidwaro. Janon weche mag siasa Dr. Barack Muluka lero ni kweth mar Linda Mwananchi dhi yiengo paw siasa pacho kae poni jatend piny William Ruto okobero uchumi, miyo rowere thuolo mag tije moromo, weyo goyo korgi kod dino itgi ne ywak mag jopiny. You see Kalonzo Musyoka, you see Rigathi Gachagua, you see the rest of the fellows around them, again jostling for power internally, and they are saying we will present one person to then go and compete against the others. They are not informed by any greater ideals, anything that they would die for the country. Because what are the people in the united opposition saying? You hear some saying that I have sacrificed a lot and now it is my turn to become the president. You hear them saying Kasongo cheated me and now I have to teach him a lesson, I have to become the president. You do not hear them addressing the great questions of the day, the burning questions of the day. And on account of that, this new thing that comes out of, it's a phoenix almost, that is rising out of the ashes of a dead ideological space. This phoenix, therefore, cannot be wished away. Dr. Barack Muluka, Jim Otieno kod Okil Kamaloka Dan Kanokach wacho gi duol achiel ni mbi mar Sisi ndio Sifuna biro rumo kayuech poni giriwore kod kweth mobalo kod sirikal. Mbele kae gine maginyalo chendo kae. To ok ni chendo marach, gi chendo nikech gine makoro ibiro yudo ka sirikal neno ni mae monego bed ni wapiem go okata tim mar Gachagua. Ka gidwa riwre gi Gachagua gi Kalonzo kanyo e kama maybe nyalo kelo issues, nikech koro jin bro wacho ni ere pogruok, nikech wamiyo support nikech gik mutimo. Ka giriwore gi united oppositions, to opposition ma wacho ni to gidhi rumo kayuech, nikech paro mar jopiny giparo ni kare jogi ema ne ogolo Sifuna e ODM, to jogi ema nomiyo Babu pesa mondo go ODM. When Rigathi Gachagua says, come and join us, when Kalonzo Musyoka says, come and join us, no.
They should grow their own momentum, grow their own ethos. Don't join the united opposition. Don't be lured back into the Oginga space. Carry on the way you are doing. Kenya is listening. And since Kenya is listening, you have got eventually the Gen Zs who said they were leaderless, who said they were partyless. They now have you. They are yours to lose. They are yours to betray. Kata kamano nitiere pogruok mar paro e kind jonon siasa e wi okang' ma James Orengo, Edwin Sifuna kod Babu Owino onego kaw poni weche tek e ODM. Dr. Barack Muluka kod Duncan Okacho ka ochung' ni kweth mar Sifuna onego wuogi ODM ka weche tek kendo loso duond bura margi. Ne wan gi joma tek, Secretary General machalo Ababu Namwamba. Ne girumo nikech ang'o? Nikech party. Koro gima ji ng'iyo ma jopiny ng'iyo ni to Sifuna ne kata sisi ndio Sifuna movement ni odwa riwore gi ng'a. Koro momiyo ka Sifuna dwa ni mondo obed ng'at man gi chia odonge ODM to o criticize government ka ene ODM odhi yudo to kowuok motimo gimoro mopogore gi ODM ji biro paro ni manga midhira dhira. Remember, for the Kenya ne nigi teko mang'eny ma baba ne nitie kacha ma gidire oko ma eno wacho ni fine oloso party ne NDP obedo gi teko molo kata Ford Kenya. Koro kamane kaka parties bro kineno ni okunyal winjoru los dalani maber makoro kata kirwako welo inyalo rwako welo maber to inyalo timo kaka idwaro, inyalo keto chik midwaro e dalani no. But macha kante gi issue wewe to gima ng'eyo gi adier ka bang 27th no ka gisediro gi oko jogi bro loso movement to movement no iluongo gani a blessing in disguise. Movement no ema koro jo Kenya dwaro. Passion Kenyans nitie gima gidwaro pok giyudo. Koro magi neno ni wanyalo yudo through movement mar Sifuna, Orengo gi Babu Owino gi jomoko. To ging'eny ok wanyal kata kwan. Nitiere luoro e kind jonon weche mag siasa ni poni sulwe mag Sisindo Sifuna ochako ywarruok mag telo e kindgi riwruok margi dhi muonyo pi kaka ne onere e duond bura mar Ford e higa mar 1992. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyaka Ramogi report mar Chris Owino tero wa ywe mokwongo chenro en marangi chwelo kata kamano pod wantiere kod alipode mang'eny tok yweyo kik idhi mabor. Kao thuolo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo molwar. Ok mano kende, ibiro mabedewa e nengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe in iwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo maslimia 353 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo maslimia 370 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete menyok kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikawe in iwuon tibo kugo mendo mathuth. Kendo ibo yudo mabete menyok kodwa e busi chariyo kende. You are told starting number 0722638383. Matonga. Ochal na mana ka ng'ama ng'eyo. En ng'awa. Wako Darajib ng'ani en ng'a. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isame dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni
mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Machiegni kendo mosenido George Were notimne nyasi mogik mar ikmare e gweng' ma Kadianga sub-county ma Nyakach odiochieng' ma kawuono, kama wede kod osiepe mopogore opare ka jal mane ohero tije. Caroline Atieno lerono mathoth. Both to his family and my family. And even though my brother was a bit apprehensive of me marrying a military man, he got to love George. Words are not enough to describe what kind of man you are. Someone had to experience you in person, to see the gentleman and enigma you are. Always calm like the ocean on a quiet morning, a smart man. Daddy, losing you has left a space in my heart that will never be filled. But I know that everything you taught me, every laugh we shared, and every moment we made together will stay with me forever. I hope you know how much you're loved and how much you always mean to me. George was very professional. Na ni mtu mwenye roho ya kupenda watu. Mtu ambaye alifanya kazi yake kwa hali ya juu zaidi. I am a witness that he was a very, very good pilot. Once you send off Gio Were, there are tendency of quite a number of people forgetting that there are families left behind by Gio. And this is my request to you all. If you really love Gio, we need to be with the family. And that is what Mama Emily is asking. Piny owacho jiwo kwe ma oseneno e gwenge ma Nyakach ahinya e tong'e mar kaunti ma Kericho e kinde mabende kinde machien osebedo kod lweny kalore kod kuo mag jamni. Jatend migawo mar arita Raymond Omolo opwoyo jotelo kod jodak mag gwengego ma osetiyo machiegni kod apisas mag arita e nyayo kwe e gwengego. Kuom mano omedo jiwo rowere kik yie josiasa ti kodgi e nyayo tulo ahinya to e kindeni ma Kenya ikore ne yiero mabiro. Noloso Dian Captain George Were Nyakach Kadianga. Starting with the MP for Nyakach, the MCAs, the Senator for Kericho, both the two counties, Kericho and Kisumu, that you have made our work easy as those who are in the security sector. That after several challenges and after having numerous meetings and engagements, we have seen calm in this part of the country. And I want to plead with you as the leaders and as the people here that let's sustain and maintain that calmness and peace between the two communities in Kericho and Kisumu County. Nyakaramogi wadhi nyime kod weche manyien mag ang'echwelo kakoro jakom maduol ma jodong Luo kadho wadh nam chumbi James Obara
koni oganda luo nyaka to koro bed motang' kendo losi gi duol achiel to chutho ikineni ma josiasa mopogore chal ni wuok oko mar pogo oganda jo Kenya. Koloso Tomboya Hall Mombasa bang' romo gi tend luo mawuok e kaunti ma Kilifi, Obara ne okoni kaka onagi pod gintiere kod lek mar mosenindo Raila Odinga matelo ne Kenya. Magine owacho seche gi ma onagi e kaunti ma Kilifi timo ikruok ne nyasi mar sidho ker ma Kilifi Willis Okoth Adero e chenro magato kelo oganda luo kanyakla korka weche mag ohala, kido kod timbe, dongruok achiel kod ohala. Raila Amolo Odinga osedhi to kare kako oseyier achiel kuom gima en Oburu Odinga mondo taluo odhigo Kanan. Wamiya thuolo wabed kanyakla achiel kaka oganda joluo mondo waneni gi Kanan mwachikoni to wadhi adhiya ka jaduong' nowewa kendo wewa lwedo maber nowuotho gi sirikal masani motelne gi President William Ruto. Mwachamila ni mtumwa. Nyathi jaluo nyaka behave kaka jaluo. Wan nyithi joluo, wan joluo nitie kaka watimo gik moko kata kaka wadak gi jonyuol kata wadak gi jowa madongo gi jowa matindo. Weche mag njore majendeke okoye mae momiyo wabiro together wakelo ji together mondo ji opuonjre ni to timbe wachalo nade. Piny ma wan go 21st century ni osebet mopogore kendo koro o expose joma mine kabisa. Magi manyalo wacho ni koro minewa mondo chung' malo mondo ging'is mbigi mar bedo jotelo kata mar tiyo oganda kata mar telo n'oganda nikech kata katiba mar Kenya be koro omiyowa thuolo no. Anyakara gi kanyo wakaw yo machielo chenro en mar ang'ich welo saa 1:39 pod oduogo gi weche mamoko. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa no mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma on koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Kila siku na shukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea, ni huyu Mungu, pokea sifa. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza *811 *343 #. Kumbuka, skiza na Citizen, nyumbani kwa wasanii wote. Wakelo ni nyasi ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana Ramogi TV, Lindra Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno.
E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kendo jatend piny William Ruto medo thuolo mar tich ne jaod bura machon manyatike Edik Omondi kaka jakom mar board marango chenro mag teko nuclear kata Kenya Nuclear Regulatory Authority. E oboke moyiedhi mar sirikal ma tarik 13 dwe ni, jatend piny oyango gwelo makamano kendo yango ni Anyanga dhi bedo e lemono kuom thuolo mar higni 3 kendo. Board mar weche nuclear sani odich mar chopo kare lek ma Kenya nigo mar bedo gi teko nuclear ka en mbaka mosebedo kagore. Kaunti ma Siaya achiel kuom mago mosego tarbin, kar osego tarbin nyalo nyuolo teko mar nuclear mabiro reso sekta mar stima e pachoka. Gedo mar Apeini mabor gi romo kilomita 106 e gwenge ma Kuria manosingi kod jatend piny William Ruto higa mokalo osechakore ka apaya mawuok Taranganya e sub-county ma Kuria West nyaka Ntimaru e sub-county ma Kuria East en achiel kuom Apeini ma igoyo lam. Jafwambo mar kaunti ma Migori George Juma ni kod ler mathoth. E tielo mokwongo mar gedo mar Apeini gigo ma Kuria, piny owacho ochako kod gedo mag Apeini maromo kilometers 46. Jatend migawo mar omenda pachoka John Mbadi ne yawayanga chenro mar gedo mar Apeini gi e gwenge mag center e sub-county ma Kuria East. Ile barabara inatoka Taranganya inaenda ikipitia center inaenda mpaka Ntimaru. Leo hii tumezindua hiyo barabara. Mbadi mane oten kod jobura ma opogore moting'o jobura ma wendo Walter Owino, mano ma Kuria East Kitaya Marwa, mano ma Kuria West Mathias Ruby kod mamoko wacho ni gedo mar apaya mabor rom kilometers 46 idhi tieki e kinde mar dweche 36 ka wacho ni piny owacho osiketo mende tenge. Hiyo barabara President Ruto alisema hiyo barabara lazima ijengwe tukienda uchaguzi. Tunataka hiyo barabara ifike huko Ntimaru. Na nimeambia yule contractor lazima afanye hivyo. Pesa itakuwa shida. Pesa itapatikana. Hiyo barabara itaje. Yale maendeleo ambayo tunaona huku hatukuwa tunayaona kule nyuma. Kumekuwa na serikali mingi lakini eneo hili letu haijawahi kumbukwa kwa miradi za maendeleo. Kwa hivyo kwa Mheshimiwa Rais Ruto tunasema ni term ngapi? Wangapi wanasema ni 2 term? Owach ni nitie Apeini mathoth e kaunti ma Migori ma piny owacho bende koro osketo ni omenda ma idhi ti go gi lam e iko omenda ni. Miradi ya affordable housing kuna 2 zinaendelea hapa Kuria East. Na hata hostels kuna 2 zinaendelea hapa Kuria East. Na pia leo nimeenda pale nikaona mimi mwenyewe na macho hospitali ya level 4 ile ya Kegonga inaendelea. Jatend migawo ni maromeno bende ni ochopo e nyasi mar choko omenda ni mond liete e gwego ma Kegonga ne wane piny owacho motelne kod jatend piny Kenya William Ruto osetimo dongruok manenore wacho bende ni osir kod biro ma wendo Walter Owino. Ile nchi hii ukienda maendeleo imekamba kila mahali.
lakini kuna sehemu zingine ni kama ni ndoto tu, wanaota tu. Hiyo kwa hii serikali Ruto amesema haiwezekani, na hiyo ndiyo sababu wako na vita na watu wengine. Kuna watu wengine wakiamuka asubuhi wanafikiria tu kabila zao. Mimi nataka kuwahimiza wale ambao watapata hii pesa siku ya leo, muhakikishe ile pesa utakuwa umepewa uitumie vizuri, sawa sawa. Na tukiwa hapa, sitaogopa na sitasahau kurudishia shukrani Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto kwa kuweka eneo hili letu pia katika rada yake ya maendeleo. Lakini kwa ile kazi tumeona Ruto amefanya wakati hii, nimehakikishia rafiki yangu Jembe, wakati huu mtatapigia Ruto kura aende 2 times, ndio? Bade ko jubul mamoko mani otene ne okono oganda jo Kenya murukosir jatend piny Kenya William Ruto nikech dongruok ma osetimo e kond piny Kenya duto. Kuna watu wengine wamechukia Ruto kwa sababu gani? Kwa sababu Ruto amefanya kitu ile kizungu inaita inclusivity. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odiochieng' mar adek e piem mag Safari Rally ne obedo matek ka thoth joriemb nyamburko nong'ado piem gi e diere seche ma iloko moko kuom yore mag piem. E piem go madhi nyime Naivasha odiochieng' mar adek ne ochuno derepe mag Toyota kod Hyundai wuok e kinde momondo kaluwore kod chal mag wang' apaya moting'o kite, chuodho kod yiende manoketho thoth nyamburko kendo chuno gi weyo stages mamoko ka ok gitieko. Sebastian Ogier kaachiel kod Evans kod Thierry gin moko kuom joriembo manoweyo piem gi e kore. Piem donjo odiochieng' mogik kiny. A bent wheel aside, it was another consistent, composed performance from the championship leader throughout to hold off his illustrious teammates. The Swede saw his early advantage decimated by an overshoot and a slow puncher, but he would do... fan of sport in general. Look at how it changes, wow, PK. Look at that, it's incredible. And you can see picking your line straight away. Yeah, it's classic Safari stuff, isn't it? And you've got to back the speed right off, otherwise you'll just end up in the tree, just to understeer straight off into those...